chiedhane mag weche mag tudruok koso korka korito en kare risaso osedonjo. Jennifer Pascal, Fiona Pascal man St Jennifer Hawthorne Asumbi wacho ni mare pod omoko ok ong'eyo gima timre. Japuonja Irene Dina Omuga bende mopuonjo rero osemanya mek joge ok oyudi. Japuonj Joja Kwa bende wacho ni meke pod omoko. Hore ura hoya nyikwara mori gigi biro. Jonyuol bende penji. Ni bende gisebiro. Gipenja. Jopuonj bende penjo. Ahinya to jopuonj mo wang'ere go penjo. Koro adwa bana nyisogi ni hore uru matin gini koko olande. Samo olande kama tung'eni unyonoru kanyo makoro dhot dinore. Auru thuolo rituru mondo jowete umotelo oyaw thuolo ubro yude. Aya nyakora mogo jwang' koro iwinjo gi karka simbe go pod medo mana donjo to gipenja ni gigi dhi kama chalo nade. Mario se dhi kendo koso Jacqueline mari pod irito. Mara pok odhi. Pod odagi duogo. Janyiso jonyuol wabeduru mag yorruok gibro donjo. Kwabed garaka. Obo yudogi. Keje mom medo SMS demo kaka ging'ado pesani. Aya koro bekete mesasa koro mogo jwang'. Pesa no nyalo rumo kata kapok itieko. Ing'e japuonjre no wang'e maber ni kalo to sekalo kata kokalo kama entie onge japuonjre madong' mano kama entiere karka 100% transition japuonje Arira Odero benen gino manyalo chopo kare kaite morange kinde gik mantiere kana non kodi kako to weche mag CBC gedo mag classroom sani iwinjo ka kupet yuak giwani gino gole primary ka otere secondary mondo med gi classroom achiel mano mag class mantiere wiye kanyo nikech kochopo higa mara 2025 higa mar 2025 wadhi bedo kod grades adek madhi bedo kacha e junior secondary